Kanyo skunde ang'wen mag primar mayudore kanyo e ward ma West Karachuonyo County mar Homa Bay gikone to koro noyudo siro mag kombe mag jopuonjre mag ECD manochiwnegi kowuok kuom riwruok manendo mar Milton Gaya Foundation makoro dhi neno kanyo kono keto yot ne jopuonjre matindogo e wechegi mag somo. Siro ma kamago eko ne oting'o kanyo kombe maromo kanyo 160 mano dhi ne sikunde mopogore opogore kama oting'o kanyo endo sikunde primar ma Nyasanja, mano mar Gogo, machielo mar Rabuor Koguta e kinde mamoko. Kaka koro jopuonj to nokawo thuolo mar chiwo erokamano margi ka giyango kanyo ni chenro ma kamano koro biro kelo yot ne jopuonjre matindogo kendo biro miyo gi siso mar dhi nyime kod somo. Madam Jacqueline Ola mar Gogo Eye Center, kendo wagoyo erokamano maduong' kabisa nikech mich mar kombe ma jatendwa CPO miyowa kawuono. Wamor nikech nyithindwa dhi yudo kaka gibet maber ka gindiko kendo gitimo activities mowinjo gitim. Wachiwo erokamano marwa kabisa. Gogo Eye Center ne wantiere gi very few kombe matin kabisa mane ok nyal romo nyithindwa waduto, to nikech omedwa moko wago erokamano. Kae Rachuonyo, the head teacher Nyasanja School. Kawuono adwa goyo erokamano ahinya ne Milton Ogaya Foundation kuom kelona kombe skul ka, kombe 40. Now kombe gi wadhi keto e klas manyiso gernwa gi county government by Her Excellency Gladys Wanga. Wakawo desks watero to ECD class, but negi jok matiendgi hang malo. With this, apparently we are good to go. Ngani Milton Ogaya obiero, wabiro kae mana kaka nyocha wasingo ne governor marwa Gladys Nyasuna Wanga ni ondoa kaunda manotim 4 mogik wawacho nwa biro kele kombe ma nyithindo bedie mondo mi nyathi kabe kom moro ma en bende miyo chunye mor gi somo. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro gwedho Nyasanja ECD, wagwedho Rabuor Koguta ECD gi kombe, ne wasechiwo kendo Nyatiri ECD nwachiwe kombe, Gogo bende oseyudo kombe gi ondoa kaunda mane otim 4 mogik e ward ka. Koro wan bende kaka stakeholders wadwa ni wachung' kodgi maber kendo wahakikisha ni nyithiwa yudo kombe magibetie, nikech gigi te ok dwawe ne county government mondo tim. Kwa yudo mwanyalo tim as a foundation, we'll also come in and do. Kadhi nyime kanyo koni